E dho wath ma Kagwel e kar chung' od bura ma Seme oyango lupo kaka yor yuto margi mapile kaluwore kod pek mar ngima kod nok mar koth. Mine gi mamoko kuomgi osechopo higni 60 kendo osetimo kiluwa kuom higni mohewo 18. Wacho ni kar obedo ni tij lupo ni kod midhiero mage, yuto maber bende nitiere kendo pod gibiro medo timo sinani mondo mi gikony bero ngima familia maggi. Jafwambo Cynthia Onyango ne olimogi e kinde ma gitimo lupo kendo losonwa ripod ni hewo machal kod ma. Kar saa 4 mar okinyi e dho wath ma Kagwel mayudore e ward ma West Seme e kar chung' od bura ma Seme, Pamela Akinyi ma en madhar mar riwruog minegi ikore kod ngeini en kaachiel kod mine wetene e chenro mar Kiluwa. Kuom higni mohewo 6, Pamela Akinyi miyo ma jahigni 54 osebedo katayo mine wetene e chenro mag lupo kata obedo ni en kiluwa ma gitimo ka giketo ngimagi e andaki mapek kaluwore kod onge mag life jacket makonyogi lewo ponono yie onimo. Pamela lero kaka lokruok mar kor lwasi kod pek mar ngima nomiyo loko pache kendo chako lupo e kinde ma ok nochano. Nyocha ne ka chwa ne dhi nam to nitie kaka ne yuto ne nitiere mbele kocha, to gi sani kiluwa donje dho pi mang'eny ma koro e nam mang'eny, nam lolwe mang'eny ma koro rech manyalo e nam onge, kata kaka wanyalo puonjo nyithindo onge. Koro an aparo gi pacha ni koro kanyalo lupo to kata mana gi 50 to chwara boa gi 50 to nyalo konya mater godo nyathina skul. Karwa kar ka koth tin ma ok inyal bukori ni puro. Kipuro higa ni to kendo ikayo kata gunda 10 ichako ichako kendo season machielo ok inyal puonjo godo kata nyathi. Olero ni kata obedo ni lupo bende ok ber ahinya, ngima mar joode to oselokore kendo ka odhi e nam to oyudo chiemo ne joode ka omenda moyudo oriwo gi mar wuon pargi makonyogi chulo omenda mar somo ne nyithigi. Kendo pesa na ma godo namno atemo ni mogo nyaka bed godo, chiemba ma godo namni bende ayie ni mondo a nam gi 100 to pocho to 100 mondo kadhi dala kucho cho taketo chieme kendo tachiemo ke sama adhi cha amadho chai to sama dok koro nyaka chiem malong'o. Achiemo emomiyo ineno ka agombo ni sirikal de nyalo yie kata mana loan kende kata mana, kata ok loan kata mana siling 300 kata ka ginyalo miye kata mana 3000 kende. Aluno godo mana oduma kanyo an koro achiemo achiema bora natiyo tijani. Sigan Pamela kiewo machiegni ahinya kod mar Roda Akech, miyo ma jahigni 60 kendo oseluwo nam kuom higni 80, mawacho ni kaluwore kod chike mane bedo yudo pes jaode, noneno ni en gima kare mondo en bende omany pesa ne owuon mondo ojiwgo jaode. Kech pesa na kaketo kama kete, kakwane tayudo ka agolo school fees kata mar nyithindo 3. To seche mane wan oriwo gi jaduong' nok nyalre. Pesa ma oyudo kode ni en pesa manigi chik. Koro na aparo ni mondo ahaw ati kenda, to nayudo mine moko 2, koro wan mine 3. Wadhi nam kendwa, ne waluwo ngege, waluwo mbuta, to waluwo mumi. To kwasebiro gi rewagi to wauso, samoro wabiro wayudo ka johala onge, wachako walokore johala kendo wadhi chiro. Bang' Janet Ndwei bedo chi liel kendo dong' kod nyithindo 5 e kinde ma ok nochano, riwruok mar minegi noywaye machiegni kendo puonje lupo kaka okang' mar konyruok ma sani osetimo kuom higni 10 kendo puoyo kaka osekonye. Olero ni ng'eny mar joma mine hero tijni, kata kamano nochuno mondo koro moko kuomgi tim kiluwa gotieno kama moko dhi godiochieng' ahinya to ne ji ka en malupo gotieno to odiochieng' loko ohand otel. Kaka na koro wasebiro mang'eny, koro kaka nwanyalo dhi e trip achiel mar odiochieng' ne tek, nikech ng'ato ka ng'ato nigi ode gi dwaro mare gi kaka kanye kama oketo kare mar konyruok. Koro mano ema nomiyo ipogowa, ok napogwa apoga jotieno te, to koro an to natemo riyora motieno ni mondo wang' achak amedgi mokinyi ni mondo ayud kaka pogo ne nyithinda manadong' go gi, nadong' gi nyithindo 5. Minegi puoyo ber ma lupo osekelo e ngimagi kendo gilero ni kinde ma moro kuomgi pek to gin giwegi gichano chenro ma yiene miyono yudo ngima makare nyaka chopo konyre. Tij namno osedhi koda maber. Asebedo ka a survive maber, nyithindo chiemo, school fees chulore, wuon parwa be miya support mo koni gi koni, wan be koro wagore koni gi koni. Koro aneno ka en gimoro maber, ok orach. Kinde ma wapek, nitiere support ma wabet godo e group kanyo. Ka ng'ato achiel kuomwa ni piny, to nitiere support moro monyalo yudo nikech koro wan e group. Koro support moro gijiwo gijiwonwa, wamiyo ng'ato to wakonyre godo. Koro kosebedo mayot, to waendelea tu mana gi kiluwa. Gi berne duto, minegi kata kamano ywago pek mar timo kiluwa kaluwore ni moko kuomgi ng'aw kendo chuno mondo gikos nindo kuom kinde malach ka gitemo tiyo matek mondo gimi nyithigi ngima makare kendo gijol weg utegi e rito keny maggi. Samoro ing'ama duong' kaka duong'ni, idhi lupo chieng' midhi lupo no, ok idhi gi jogweng'u, iyudo nyaka ori kuno. To ng'e ni sama in kuno to wagonyo lepwa mwarwak longe iluongo nojebo. Koro wakale midhiro matek sama wadhi nam. To bende mar ariyo ni samoro e udhi kendu kaka joma mine, samoro wapo kata ka rawo obaronwa gogo. Waringo waduogo mwaduogo waom chuo oko ka, ema dhi golonwa gogo cha nam. Mago midhiro mwakale. En na ni samoro wanyalo dhi nam to wayudo kama wadhi chiko cha to wayudo ka nyang' bende nokwongonwa kanyo. Onindo kanyo ineno toke inyalo wuok idhi rudho tiendi kanyo iparo ni irudho e kidi kara in irudho mana e tok nyang'. Kineno nyang' ang' luor biro makowa koro ok walupi. Samoro wadhi nam waneno rawo biro rawo kobiro kochopo kacha rawo olo pi kuomu. To koseolo pi kuomu luoro ohero. To gi changamoto ma wan go e nam ka kendo samoro wadhi tiyo kamoro to wayudo ka jomoko okuongonwa kanyo. Kanyo lweny nyaka wuogi nikech kanyo samoro wan ema waloso kendwa kama walupe. Manindo an go matin e ngimana. An nindo mara tin nikech otieno atiyo, odiochieng' atiyo. En mana ni ber ni odiochieng' mar otendani to miya nyalo miya kata seche ariyo manyalo yweyogo. Kaluwore kod pek ma minegi kale, Mako Chieng' nochiwore en owuon kendo tiyo kod minegi machiegni mondo okonygi e kedo kod midhiero mag lee mag nam kod temo jiwogi. To nitie seche moko ma bende ok ber ok yot ga ahinya nikech mine gin joma luor. Koro atemoga mana awo chunygi niya watiuru atiya ni a samoro ka gidonjo giwacho ni Ochieng' chikane iti mondi. Biwinjo ka gimoro chapni ei toko kanyo. Koro kadhi kanyo tabet mos mondi tanyisogi ni kato rawo nitiere. Waweuru ane dakika moko ariyo kata dakika moko adek. Seche moko kaba kidi to oringo kodhi nam kucho. Koro sama oringo kodhi nam kucho to anyisogi ni weuru ane mondi matin. Samoro kaba kidi kama to giringo ma gidhi to wachiko achika gogo koro waywayo. Olero ni chuny motegno ma minegi nigo kod chir margi osebedo jip maduong'. Gin agina jok mochiwore ni thagruok gikale mang'eny mok tang' awuondu ni gineno mayot. Makata seche moko mama moro wacho ni en gi ja form 3 tiyudo ka ja form 3 no samoro okwamo e dhoot ma samoro aket kata mana e yie mwadhi nyaka kodgi nam gin bende. Anyise ni bwana ywa ywa gogo mama utero wan go kanyo. Seche moko ka ang' oywa gogo ang' oyudo pesa mo matin to min gi boyudo matin to gimedo to dhi ang' itero ne skul to odhi koro wang' ok oduog nam. Ng'enyne joma chuo sani kaluwore gi kaka gik mimadho makech gi miyo mine oluor ahinya. Emomiyo ng'enyne gihero ga samoro ni gibiro ira to gichiewa. Minegi ojiwo mine matindo maonge kod yore nweng'o mondo oriwre kodgi e yore kiluwa kaka okang' mar duoko chien lwenje mag udi kaachiel kod kit chwech. Ajiwo joma mine gidonje kiluwa nikech kiluwa ni miyo nyithindowa dhi sikul. Donje e nam ka tich ka ohala miloko onge, nikech sani gima ohala ma ji loko onge. Donje e nam reyi miyudo ni miyo jowadu dhi godo chiro. Ichiemo kendo idak kendo bende ok kata dala wuok kata dichuo ok goyi, ogoyi nade titiyo matek. Udak maber e ot ma kik itugi. Koro awacho ne mana mine matindo mokend sani. Sani king'iyo wang' dichuo kionge tich maniyago dalau, donje kiluwa bi mondo apuonji. Anyalo puonji nyaka inyalo dhi kata kawo certificate mar lupo kar puonji lupo. Gikwayo sirikal kod jogo ma chunygi ng'won mondo ojiw tekregi kendo konygi kod omenda mar gero cages mag rech kaachiel kod yudo negi gig geng'ruok ahinya to life jackets manyalo konyogi timo kiluwa e yo makare kendo kel yuto mabup. Wanyalo kwayo sirikal, wan kaka mine matindo kama, ka giyie ginyalo konyowa gi pesa moro kata matin, walosgo kata cages. Rech orumo nam, nam orumo, wadong' mana kamae. Ka iya nam, iya gi rech moro maonge kore. Kaka idhi konyo onge, to mano e gima wategemea. Kech seme kaendi be pur, pur thin, sani kata pur ok wapuro. Koth onge mwapurgo sani, wategemea nam. Arita mar joma mine to ok ber ahinya nikech samoro yamo chwe gi koth to gionge life jacket. Koro tinde wasewuoyo gi jakom ni mondo odwarnwa kata life jacket moko. To osetemo kotudre gi sirikal, to sirikal bende gisewuoyo e wach mag life jacket, otamre biro. To minegi giolo ita gi weche mag life jacket, to an bende kuma anyalo golo negi e pesa mondo adhi aomnegi onge. To asetemo wuoyo gi jakom to ok ane ka weche mag life jacket go bedo. Koro akwayo mana sirikal ni koyie to mondo okel minegi life jacket mondo giyud kaka ginyalo sama gidhi nam to girwako. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Kagwel, e kar chung' od bura ma Seme, Kisumu County.